Piem mar opich adhula ma osebedo kadhi nyime wards abiriyo duto e kar chung' od bura ma Nyatike ma osir kod Lawi Jaoko Foundation ochopo e giko odiochieng' manyoro. Tim mar Koweru ne obedo jaloch e ward mar Got Kachola bang' loyo tim mar Kiboko gonde 3-1. Okalo e opich achoma ka tim mar Sagenya nobedo joloch e ward mar Kaler. E ward ma Muhuru, tim mar Custom noloyo tim mar Ogola, Obolo Secondary gonde 4-3. Tim mar Cherioradi bende nowuok joloch e ward mar North Kadem bang' loyo tim mar Modi gol 1-0, ka tim mar Ongoche nobedo joloch e ward mar Makalda Kanyarwanda. E ward mar Kachieng', tim mar Karungu FC to obedo joloch e pich opich adhula bang' loyo tim mar Milimani, kinde ma tim mar Rabala nobedo joloch e ward mar Kanyasa bang' loyo tim mar Jangoe gonde 2-1. Nyithindwa nigi rang'iny maber mar goyo mipira mar adhulo, omiyo wayie ni mpira aina ni nyalo tero nyithindwa kama bor kabisa, nikech mae mamiyo kata mana jo Gor Mahia kata mana timbe mamoko mane thurwa kaendi nyalo biro makawo nyithindwa matere go mipira ma ichulo nengo mamalo. Ni Gor Mahia nochakore mana kama, to wan wa jo Nyatike pok waneno Gor Mahia wa moro. Ka nyithindo dwa tugo to nyaka wadhi mana Migori Youth, nyaka wadhi wamany mana Sony, nyaka wadhi wane mana Thika United gini. Wagombo Thika United gini moko moan wa Nyatike ka. Kendo gimochako ni kik oduoke chien. Joma oluorowa kagi gin joma tindo. Lawi Jaoko Foundation wang'iyo joma tindo mondo tiegruok margi e weche mag talent obed malo. Kendo kaka Lawi Jaoko Foundation wageno ni bang' jumbe 5 manyo wabedo kwago mipira ni, ang'o ma wayudo? Gima wayudo achiel maduong', nyithindwa obedo gi kwe nikech Nyatike en a very vast, en constituency maduong' kabisa.